Achiedh nade podi omako familia moro mawuok e gwenge ma Mwagichana Marani e kaunti ma Kisii kaluwore kod lal mar nyathigi manyako giko higa mokalo. Shalin Judith masomo e sikund sekondar mar nyiri ma Lwak e kaunti ma Siaya nolal chieng' tarik 31 dwe mar 12 higa mokalo kendo pok oyud ndache nyaka sani. Kaluwore kod min mare, Shalin manonego odonja e klas 12 nowuok pacho kendo pok onene kata obedo ni lipot ne osego ka obila. Chunygi okuyo kaluwore gi ondamo magimedo kao kapok omiyo gi geno mar yudo nyathigi. Alipotea 31st December 2022. Alitoka around saa 7:30 hivi. Amekuwa mwanafunzi wa St. Mary's Lwak Girls Siaya. Yenye angekuwa anaingia this year form 2. Tumetembea kutoka hapo, tumetafuta, tumeweka kwa Getembe, tumeweka kwa Ndizi TV, tulipeleka report Rioma, lakini tujapata mafanikio. Tunaendelea kumtafuta makanisa, masjibu, tunaendelea tu wapate kumpata. Lakini sasa tunaomba mtu anamuona mahali atuambie, kwa sababu tukuli, tulali, tunafikiria tu. Wagoe Mosa